Viongozi wetu ne kod nyiri medo jimbore e pachoka kendo medo luoro jotelo koro kwayo jotend gweng anyuola kod jotelo mamoko mag kanisa mondo bede ong'ala manyime mar kedo kod nek mar mine masani itimo e yo makoch. Jagoro maduong' e migao mar kit chwech Anne Wang'ombe oyango ni buche 477 mag lwenje mag kit chwech nogo lipodgi dwe mar aboro ka buche 316 te ne mag kaunti ma Busia e dwe mar abiriyo. Wach medruok e buche mag nek mag mine kod nyiri e yo makoche pachoka ahinya to e kaunti ma Busia omiyo jagoro maduong' e migao mar kit chwech Anne Wang'ombe kaachiel kod jotelo mamoko limo kaunti no ne manyo yore mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Wang'ombe olero ni obiro limo kuonde chung' od bura duto 7 kendo twak gi jotelo gi anyuola e wi tieko lwenje makamago. Cases here are quite alarming, and it is for that reason that something has to be done, and drastically so. So we agree that you'll be visiting the 7 sub-counties in this county and having conversations with our people, because we need to get rid of these very patriarchal attitudes that lead to gender-based violence. Wang'ombe bende wacho ni aput mar jokanyo 42 mane ochuo kod jatend piny William Ruto mondo non wach nek mar nyiri kod mine e pachoka osetieko nonro margi kendo gichiegni pedho lipodgi ayanga. The recommendations therein, once they are implemented, I'm confident that there's going to be a difference. The government of Kenya has got very robust laws and policies, and some of them are being reviewed. For example, the Sexual Offences Act, so that certain areas can also be captured, as well as the very emerging issues like technology-facilitated GBV. Jagoro maduong' e migao mar chenro mag dongruok mag Sirkal Boniface Makoha ma bende ne oteno Wang'ombe otelo ni weche mag lwenje mag kit chwech mulo nyaka jomachuo kokwayo jomachuo mondo bede ong'ala manyime e kedo gi lwenjego kaka chung' od bura ma Nambale ema otelo kod kwan mamalo mar lwenje mag kit chwech e kaunti ma Busia. Gender-based violence, it's not only a business for women. It should be a business for all of us. And if men in this county, which is my home county, do not come and step forward to help fight gender-based violence, then we will not be able to make any achievement. Jod bura mag counties mopogore opogore bende omedo duon gi e wachno ka giyango ni owinjo lok chike mag kedo gi lwenje mag kit chwech mondo achich mar nek kik we thuolo kod rambun nyaka tiek winj bura e doho. Some cases should not be bailable, because you cannot apparently bail someone who is suspected for murder. Those are the laws that we want to review as members of the National Assembly and make sure that whoever is been a suspect of murder should stay in and not let out until that case is been determined. Bende gidwaro ni wach nek mar mine gi nyiri e pachoka oyang kaka midhiero mondo many yore mag tieko chuth nek makamago kendo yang ni to en ang'o manyalo bedo ni kelo medruok e nek makochgo. Do we know why our women are being murdered? Do we need to understand so that we can actually be able to then put in corrective measures? If we don't know why people are killing their spouses, we don't have an answer on how to go and stop it. Kaluore kod jaod bura ma kaunti ma Siaya Christine Mbaka, buche mayande ochwal machiegni gin ringre mine mane onegi kendo yud ringre gi e udi kama gidake ka ringre moko ne owiti ka thoth mine inego tok gwandruok e udi. When you look at the cases that we have come across, especially femicide, there's always rape than murder. And I'm calling for working together as a team. Families must agree that each one of them must be protected. A father must protect a mother. The idea of a father killing a mother and children and then killing himself is madness. Jatend duon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo jatend piny William Ruto kuom chuto dhoga jotend utelamo mawuok e oganda jo Wakamba mondo tema yuaye oriwre gi piny owacho. Kalonzo wacho